bedo kwa donjo nikech weche mag siasa to koro lach bende koro achune bende wakili Weda en bedo nyiswa hits and misses mosenene kind thuolo mar ndalo 1000 wakili. Erokamano Sharon ngao awinjo ka osiepe gago kotel de Gwanda lose mitwach na wacho na Gwanda ni giruni wadhi yombo to Gwanda do karelo ka hotel to Weda ini bro the kind na ko na will survive to be of the car. I hope na Gwanda my brother again. President Ruto has done very well in 1,000 years, 1,000 days. For me, personal example, personal. Wa achiel kum maduong' ma President Ruto oloso iluongo ni affordable fertilizer. An awuon kaka japur maduong'. This year alone, I natiogi fertilizer bags alufario. Chiro bag achiel en selling alfabich miabich kata alufauchiel. Affordable fertilizer inyeo alufario miabich. So ana won personally saving kende en mita ka abich. Mane momine no kodo makuon ma Gwanda gi Oscar juko cha beche no duogo piny nikech jopur me Kenya nyalo yudo fertilizer ma affordable kendo mag pidho duma machiegi. Kapok iloso puodho ma ichopo kama iketo fertilizer ipuro puodho itimo ne harrowing. Ke haya ngama puro ni puodho tipuro puodho wane ka gi siling alfabich. Harrowing betimo ne alfabich. Mano President Ruto, kan President Ruto ne kide nyeo tinga manyien te yudo ka VAT onge. Miyo tingni are very affordable. Miyo kata sani kiwuothe kor gwenge gitido ka tingni nitie mang'eny. Kora loso as a Kenyan madwani Kenya dongi ok malose TV. Geno ni mano jo Kenya winjo kendo ng'eyo amiyo evidence ma exist mano number 1. Koro kadonje the national number 2. Gimiluongo ni fiscal management. Honorable Ruto's government was able to repay the euro bond. Makane kwa chulo to ne wadonje default, the Kenya shilling falls. The Kenya shilling now is strong. O trade at the $129. Nenitie diere. Ma the dollar was 170. Mane mangiso with the healthiness, the strength, teko mani economy. Maradek. Jere alikuwa weo maga kanja gere magede giomo ngatu ginego. There's relative security in the country. Relative security maintained quietly. Marangwen gimagoji piny machando waka. Iluongo ni bills mago sibtal. Eno mako nyaka jodongo nyaka jomatindo. Jobo hinyo malongo gen jomatindo. Walagai jo kuoge mane kwalo NHIF
iluongo nogo ne gi break through SHA. Mar ariyo, SHA oketo ji chulo their fair amount. NHIF an Weda na chulo siling 600, I think 1,000 gi wiye e higa. Sani SHA achula 47,000 e higa. Nyaka wa support one another, the wealthy nyaka support the poor. Mano is the world over. Mane gima SHA okele momiyo jodongo machamo misara madongo dongo ywak nikech koro gichulo their fair share into the health system. Gik miluongo ni tabu matindo tendo mag gimo chak manyien ema par ni chando osiepna Gwanda, but SHA sani ji ochako yie ni gino tiyo. Ochulo bills madongo dongo, hata lemo na jabu Nyasaye manie polo ne okura kika